Agone Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani momiyowa thuolo mondo wawuo kodi kuom wachne. Adwa nasom kawuono kowuok e kitabu mar Zaburi 131 matindo adek mawacho ni un jo-Israel genuru kuom Ruoth Nyasaye pile kendo nyaka chieng'. Ochako ndiki mane Zaburi 31 no niya, ka Daudi wuod Jesse koro ywak kawacho ni, a Ruoth Nyasaye, aseweyo ng'eyi kendo abet mabor gi wang' teko. Ok adwar chandora gi gik madongo kata gi weche matek modhiera ng'eyo. To abolora kendo chunya nigi kwe. Kaka nyathi ling' mos e bad min mare, e kaka chunya bende ling' mos e iya. Kae bang'e to tieko gi gima asomo cha ni un jo-Israel genuru kuom Ruoth Nyasaye pile nikech pile kendo nyaka chieng'. Adwa nawachni kawuono kawuoyo kodi ng'ama nena ni nyathi mathin monyuol obed ja ndalo achiel kata ja ndalo ariyo obed ja juma kata ja dwe thothne ogeno kuom min gi nikech onge chiemo moro amora mochamo mopogore gi chak mawuok e thund min gi koro kata ibi mani in watne moro to kaka ogeno min gi opogore kodi nikech mokwongo ok inyal miye chak monego bed ni otiyogo e rembe mondo odongi. Koro nyathi ogeno kuom min gi moloyo gimoro amora to moloyo ng'ato ang'ata. Onyalo bedo gi nyiminene kod owetene to dakika mogik to oywak nodwaro min gi. Kata jogo ting'e maluor kode dala ka hoye. Kata bed kode piny mamiye rabolo mong'inj matindo to gikone to ka ang' oneno min gi to oywak kodwaro. Manyiso ni min gi e kama geno ne nitie. Thoth nyithindo kata in ng'ama dichuo king'iewo ne nanga to ka ang' ipenje ni ng'ama ong'iewo ni nanga ni to okoni mama tiende ni en ong'eyo ni ngimana te onge ng'ama nyalo miye gimoro mopogore gi mama oketo genone kuom min gi monyuole to mae kaka Daudi wacho ni aketo genona kuomi Nyasaye. To koni jo-Israel ni genuru kuom Nyasaye e kinde duto te nyaka chieng'. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye onge, onge lal. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye ka lweny omake mogoye piny to en gi kaka olokore gi koma odokie gi ng'ama odok ire. Ng'ama ogeno kuom Ruoth Nyasaye en ng'ama nyalo twak kode sa maber odonjo kata sama lweny odonjone onyalo yudo ng'ama otwakgo. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye chalo gi nyathi ma kata min gi nyap wuon gi be nyap. To ang' wadgi okinye oko jal ma wuonegi gi minegi dongo to timo pesa. Ibiro winjo ka nyathino koni jowetene min tambia mama yangu kendo abiro nyiso minwa abiro nyiso wuonwa ma kata wuon-gi onge muya to gima ong'eyo mok inyal loke ni wuon-gi tek moloyo ji duto e piny mangima kod min-gi. Apako Nyasaye maduong'. Ji mang'eny osegeno e gik moko mineno gi wang'. Jomoko osegeno e muya kod teko mar dendgi. Tapenji, gimigeneno donge ineno korumo? Idong' gi sigana ni chon nigo ji apar kendo in inyalo go ji mang'eny e unji ma ji ringi. Isenego ji mano to ber ji ong'eyi kuom gima nitimo chon e muchi kod tekoni. Tapenji, tinde to dak igo ji ma nyaka joma nyap mong'e gwenge ma ti biri tilwar. Donge ineno ka kara tekoni onge geno. Mago mana gik mabiro to kalo ka yamo. To ne gigen kuom Yesu thuon nyaka chieng'. Jal ma tekone osiko. Daudi nong'eye. Okoni kata yom yom jogi nena ka jakwath. Tageno kuom tekre Jehova. Omiyo nareso rombe wuora kondieg dubu dwa mako. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye ok nyal dhir ajuoga. Ajuoke mang'eny ji osegeno ma kata koro iwinja kaka wuoyoni kiny kiting'o rombo kata gweno nidhi ir ajuoga ni mane ng'ama losi. Ajuoga ok losi, ajuoga kethi. Mier mane ogeno kuom ajuoga onge moriere. Ato kigalo na wuondi, ng'i ane gweng'u kanyo. Ka miergo tiji ok wuoye kendgi ka kwano lwetgi e ndara. Winji, ajuoga tho malal. Ang'eyo ajuoke mathurwa. Ne gintie kargi olal gionge nyaka kawuono. To Nyasaye mawuoyo kuome ngima nyaka chieng'. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye ogeno kuom ohinga. Ogeno kuom kidi ma kata koth chwe to ok nyal tow. Apako misinga mar lweny. Onego ng'ato ogen kuom Yesu. Aye kuom dhano wadu. Ji mang'eny osegeno kuom ji. Ma dakika mogik oleto gi down. Chieng' moro arado gi nyako moro. Okona ni nitie jal mane ogeno kuome ni kotieko sikul to jalno dhi tere e tich moriere. Osomo ka parono nie wiye. En e primary parono nie wiye. Secondary parono nie wiye. Kochopo e university parono nie wiye. To e higa mane ograduate ema jal mane oparo ni nyalo miye tich othoe. Odong' buga, odong' gi lwete, odong' koywak. Openjre ni en ochim kune. Yaye we geno kuom dhano, dhano tho. Apako misinga mar lweny. Ae kuom dhano. We geno e pesa mineno in gogo. Ae pesa ma e banki, mago rumo. To in dong' ineno joma nyocha ni kode. Ka samoro ringre gi odong' e ndara, pesa odong' e bengi. Ng'ama kawo onge. We geno kuom gimineno gi wang'i. Winji, nyocha inene piny Uingereza gi piny Faransa ka pesa ipuke e ndara ka koro tek, tuo omako nyaka jomwandu, omako nyaka josomo, pesa koro ok nyal. To ee, joma nogeno kuom Yesu notobwa. En kata idhier ionge gimoro, tigeno kuome. Masiche mag piny biro kalo oko, ji biro lwar e bathi koni gi koni, to in to ibiro chung' kodundu mochung' e pi. Apako ja Nazareth, duong' gi pak kod loch gi teko dog ni Yesu thuon. Aye gene gik mineno mama. Owadwa aye weche miwacho mag kia ni nang'iewo mitoka. Omera mitoka ni ringo mang'eny. En koa Nairobi nyaka dala e seche ang'wen. Un uringo gi moko machalo chakra makawo seche 11 ma mitoka ni ma kata ji go mbaka mopogore gi weche mitoka to nyaka ang' iriw wach mitoki e mbakano. Igeno kuom mitoka gi seche 4 apenji to in dong' ing'eyo kaka mitokni dong' e ndara ka miyud kong'awi e bath yo ni a danger, ni danger ahead. In kore kapod iwacho ni kia mitoka, ka ok Yesu mobet e mitoka no, igo yamo. Geno onego ket kuom Nyasaye. Winji, ng'ama ogeno kuom Nyasaye, kata juoke 80 bed piny gi mbofa gi sufuru kod kema, ka ywaye bilo. Kata on ga gi piny onge maringo kochime tir. Ogeno kuom jal ma tekone gi nyalone nie bade. Yesu ja Nazareth. Ng'at ma kogeno kuome ok nyal ywak ang'e. Kata inene ringo mos. Tigeno kuom Yesu. Osiepna idhi tieko maber. Aseneno yowuoyi kod nyiri mane a e mier maonge gima ne itimo ka bilo onge. Nikomo gi bilo, niywa koth gi bilo, nyithindo madhi skul okinyi nang'o bilo, kochopo sa penj inang'o bilo, igo dala ajuoga nyaka nindie. Tapenji, miego chal nadi? Dong' gineno ka gikwang' gidong' kendgi. Yowuoyi matinde moa e dalano kiradogo Orwako magunde. Chirni mag gweng'u te. Jonekni aye anyuolano. To akara ere ber ma juoga kelo. We dhi ajuoga ni miyi nyathi. Nyithindo ma juoga chiwo. Gin ema githeko. Gin ema ineno ka gombni kod misikni okwamo kodgi e gweng'. En dalane modakie malong'o. En mana jela. Eh? Ajuoga osemiyo ang'o? Ang'o mosechiwo mokonyi? Kata gilandi e kor yath. Eh? Nikia othiedh ang'o? Ma mon matindo modhi sikul tiyo ochimo gi tir. Ni be giswedere e bench najuoga thiedhe. Onego awuo kodi ng'e. Najuoga nochieng' mane yud kotho. Ok ang'e ni nichim kanye. Ok ang'eyo. Chieng' ma inine ka lweny ochakre e dalani gi odi ma juogo kelo gi yadhego. Ok ang'e ni nitim kanye. Dwaro ni dwar Yesu ja Nazareth obed gima inyalo mako. Apako Yesu. Osiepna, igeno e gik mawuoyego. Gigo rumo. Iwuoyi nogero udi madongo mag mereba. Ot ma kidonje to nyaka timni introduction e room ka room. Mae bedroom. Kia masito. Kia ma mar ang'o? Eh? Jal ma kata en gi simu to ode ne mosiko siemo ni ji kata ibet kode e komno omera ne ot magero ne odni omera. Eh, mano to ok rach kinyiso ji kamano to kik obed gima igeno e ngimani. Ot onego wadagie maber adier to ok onego bed gima igeno. Gen kuom Yesu ja Nazareth. Apako misinga mar lweny. Winji, we geno kuom somb nyithindi. Ma ka ji wuone en omera. Nyathina cha tiyo university sani en mosomo. Eh? Moro nyocha ni jaman ma kata ji wuoyi ma e pur mar gweng'. Kata ji wuoyi ma kaka cham otho to nyaka ang' irwakie nyithindi mane jaman. Eh? Ing'eyo kaka ibiro iki gi nyasi maduong'. Eh, nyithindi osomo nigi pesa. Winji, ka ok mana Yesu, nyithindo osewang'o ji ma jodongo kuong'ogi kawuok e dhoggi nikech geno mane giparo ni gidhi yudo kuom nyithindo obare. Nyathi mane ni jamano emoduogo ti madho kong'o gi kwete e kor gweng' kod konyagi kobi e lake ka koro piny omake matek onindo nyaka e mitaro mano oparo ni somo loya onge kwang' kode oduogo e kor gweng' tinde mon ma chuogi otho emopenjo kuma iyude ne adek to kuombe e dala ka dhok. Oh, geno ni okwamo. To kara ng'ama ogeno kuom Yesu ja Nazareth, ogeno kuom kidi mane ji odagi, to kara en e kidi manyalo riwo kor sisi. Onego wagen kuom nyalo mar Nyasaye, wagen kuom Yesu ja Nazareth. Ondikie dala. Jomoko nitie ma kago mier kata oguro pong' to nooma juoga maneg ne ng'ato ni eka koro guro pong'e. Janam awuoyo kodi, in miwandho yie ikete nam, ae timbe maranda mag nego ji, ae kanyo ni kia ikoro ng'ato gi yieino ni eka yieino okel rech. Adwa kweri, gigo onge geno. Ibiro neno ka koro lweny owuok matek kochimo dalani odhiambo kata otieno ka giywak ka nyawawa ka kumitimo tami nam to ni yudo rech donge iyudo ka koro idong' kendi gi namino geno ere donj kuom Yesu ja Nazareth okumba mar lweny teko mar jomoyie winji Donge ne nitie ng'ato e Muma miluongo ni Simeon? Noneno ka Petro timo hono madongo gi teko mar Nyasaye. Okoni bi amiyi pesa, imiya tekonino. Ka koro Mar ajuoga ma pod onge teko, pod odwa mateko kuom mar Petro. Ajuoga onge gima nyalo wachoni. Ai kuome chutho. Donj kuom Yesu ja Nazareth. Kata ng'ato ma ilo owe wuondi ni dhi ng'ato machielo ni dhi miyi buru. Buru dak e remo mar Yesu ja Nazareth kod nyinge mane oweyo. Mano e gima ang'eyo ja Nazareth. Mano e gima ang'eyo thuon. Mano e gima ang'eyo simba mar dhood Juda. Ang'eyo nyakwar Obed. Ang'eyo nyakwar Jesse. Ang'eyo jal moromo chuth. Oloyo jochiende mag jin ma yawuoyi moko bet go. Higi mabiro to pesa mamedre e bengi to ji matho e mier dala gi uyolo joma dongo nyaka joma tindo ni chieng' monego ng'ato monindo e lowo eka imede chewo e piny ruodh jochiende winji mitoki ma nyocha ing'eyono wang'eyo kuma owuoke to we awachnie gimoro ibiro chako neno lemo ma gimitimono kelo higni matin mabiro ibiro neno ka piny olokore ni ataro ibiro neno mbulu ibiro neno ka ji ywak to ok inegi ibiro winjo joma wuoyo to ok ibi ng'eyogi ni gin ng'a Kite biro wuok gi e kor muya kochimi tir e gik mineno itimo sanigo. Tim atima to gima ng'eyo ibiro chulo gi rembi kod dendi. Dwar Yesu kapok idhi ahinya. Dwar Yesu ja Nazareth. Kata ji oseng'eyo ni nitie gima igeno kuome. Ayie gino kiringo matek. Chim Yesu simba ja Nazareth. Apako misinga mar lweny. Duong' odog ni simba. Duong' odog ni kingi. Osiepna, aye gik migeno kuomego biro lali. Ji osegeno kuom wedegi kawacho ni an adak maber. An wedena tiyo tije madongo. An kata sani ema tho. Ibiro ika ka ruoth. Mano kasedagi, ibiro ma iki ka ruoth adier. Tidhi kanye gi ruodhino? Donge ineno ka chiemo gena tir? Ichiemo mach onge baro. Kata ne in e dala ma ji ogeno yano. Ma pesa nitie ma ji osome e dho me kisungu. Tionge Yesu itimo nono. Dwar Yesu ja Nazareth ibed go. En e jal ma kokuombe e ngimani. Simbano. To kata jochiende mag anyuola ema luore e kor lwasi dwari. Kata nyithindi ema dwaro. Kata chiegi ema dwaro. To Yesu biro riembe oko. Ing'e gimomiyo chake ni simba mar dhood Juda. E bungu kuma gidakie lego. Ka simba otwaro, obed le mane ringo, obed nyakech ringo, obed swara ringo, obed ondiek mar otoyo ringo. Onge gima dong' kapod ochung'. To ma Yesu mwayalo sani, sama oyalo mokumbo matek, onge jachien madong', obed jochiende mag unwa, obed jochiende mag mbiko, obed jochiende mag kansa gi alsa, obed jochiende mag neko, obed jochiende mag sukari, obed jochiende mag ura, kata en jachien motami ok inyal yudo dichwo kata otami ok inyal kendo omako tong chiegi gi tongi olingo nyathi onge otami e gedo pesa to nitie to otami ok inyal gedo ka Yesu okuombo to biro ringo ang'e jal mawuoyo kuome ang'e simano e piny Gehazi nodonjo odiechieng' tir ka wuoyi moro otwere gi tol otwe mogik to ochodo kitweyo gi jororo ochodo otamo wang' joteko otamo wang' miruka ma gweng'no wach ne ji goye mbaka ndara mane kalo machiegni gi kaburini nyithindo kata mon onge mane kalo kanyo jachien mokete e kind kaburini emoninde to wang' simba mar dhood Juda ee nokuombo matek e piny kaburini ma jochiende owe jalcha ma giwuoyo kapok gidhi giluongo Yesu ni jaler mar polo mar ang'o ibiro tieko ka ndalo podi jachien bong'e ni kinde ma nitieke pok oromo we awach ni obed jochiende mag jin. Mogoli e bedroom moteri ninde sitting room. Ininde par tiwe godhro. Yesu ja Nazareth nyalo duoki e sitting e bedroom ni. Kata doger ni ot maber rooms auchiel. To jochiende chieni. Idok ninde shopping center ipango ot mar jwala. Yesu mawuoyo kuome nyalo duoki e dalani. Apako Yesu thuon. Awuoyo gi miyo moro monyuolo nyiri auchiel kata adek kata ang'wen. Osomo to dichuo mamak lwetgi onge. Chalo gimichienogi. To we awachni ni matek kuom dhano, kuom Nyasaye nyalore. Kata osedhi kodi e kiwango mano osiepna, we geno kuom gik ma ji wacho. Ji osewacho ni mama ma ok nyalore. Ma koro waweya kamano. Onge. Gen kuom Nyasaye sani. Ibiro neno simbano ma dhood Juda kowuok ratiro. Ibed wuoyi osiepna ma gino teri mabor. Igeno kuom kong'o ni kapok imadho to wiyi ok ti. Iwacho weche moko e dhogi kia ni yawo lok. Tati tiyawe. Higni to osekalo kiyawe adiera ba yie ni yawo lok. To in donge ineno koketi irwako wuoche mopogore ma mbulu gi marakwar. Lok to ywa gola gola. To donge ineno ka tinde ikwama kode mane ji otho weyo. Emirwako e dendi olil nilwoko gi e kinde machon. Sani to tinde pi en neru. Igergo iradogo ma ichayo wi mesa. Donge ineno kaka irwakori? Ok adagi lok to golo. Awuoro nogolo nyaka lok mar rieko manie wiyi no. Dwar Yesu we geno kuom kong'o. Kong'o kelo ura kod ran. Kong'o kelo kiaruok. Apako Yesu thuon. Ee Yesu ja Nazareth. Kuma mar lweny. Winji gen kuom Yesu thuon. Gen kuom kingi. Gen kuom jal molo lweny. Gen kuom jal manotho chier. En ma kigeno kuome. Gigi mokwamo te. Obed mwandu. Mokwamo e boda. Dhier teri matek osiepna. Ichiemo kimungu mungu. Idak di ji dak. Ionge geno. Chunyi gore matek. Samoro gi minu. Ong'wasu e dala te. Onge gima un go e dalau kanyo. Nyithiu mane iparo ni nyalo lwar kuomgi. Odhier mohingi. Kaneru kidhiye. Dhier ochwe tweyo chen. Dalau kama onyuolie no. Dhier otweyo chen. Nyaka kama itede. Dhier otweyo chen. Onge ng'ama inyalo dhi kwayo. Kaliel otimore. Mit ji obet koro ji go sengo. Gima ng'ato nyalo golo. In kibukri ni golo kia gweno. Ng'ama ogolo gima lich en diel. To en diel ming'iewo 1500. Gi dhier monego kode wawuoye. Omaki ojoli oketi piny. Ee Yesu ja Nazareth nyalo gole oko ma mitoka donjie dalani kanyo moting'o mwandu. Ok moting'o maiti kaka jatim pile, moting'o mwandu. Ang'eyo Yesu ja Nazareth. Ang'eyo jal manyalo hono gik maonge ngimani mabedie. Ae geno kuom gik ma ok nyal konyi. Apako ja Nazareth. Tuo dog ni simba. Mon mang'eny osegeno kuom chwogi. Ogeno, adier ogeno. Ma ka jochikone ni mama loke kata oduma mibulo. Loke oduma dhi ndara ka ni aa. An ok anyal loko oduma tuora tiyo. Eh. Tich modong' en rwadho wach e dhoot. Nyaka odhiambo kobano chapat gi chai mopoto. Be okia ni chwore mogeno kuomeno nyalo weye mobed chi liel maluonge ni mjane to pod otin. Omera we geno kuom dichwo. Gen kuom Yesu, dichwo tosha. Ka in kode e odi kanyo, inyalo timo kode lweny mochimi tir. Obed lwenje mawuok e bur pe mwalo, obed mawuok e kor lwasi. Yesu dichwo tosha. Apako ajabu mar lweny. Kawuono ni adwa nalamni gima inyalo geno. Adwa nalamni gima inyalo geno. Adwa nalamni ng'at minyalo yie kuome. En Yesu ja Nazareth. Kama intie minenano. Kama inenano. Ria ria lweti kochimo tibi tir. Adwa nawuo kodi. Adwa nalamni Nyasaye sani. Ang'eyo ni dwaro in gi dwaro. Gik misegeno kuomgi oseleti down. Nyaka dichuo ma nyocha iparo ni nyalo kendi oseleti down. Nyako ma nyocha iparo ni nyalo kendo oseleti down. Midong' nono. We alamni Nyasaye. Apako misinga mar lweny. Erokamano kuom mama manena cha. Erokamano kuom dichuo cha. Erokamano kuom jaduong'no kod mamano. Nyasaye osegeno kuom gik ma okonye. Jehova donge inyalo miyo ogen kuomi. Lokie chunye, parie chunye Nyasaye, parie ngimane. Donge onyalo geni Nyasaye mang'ongo. Onyalo geni kata en gi pesa to onyalo geno kuomi. Kata en gi mwandu onyalo geno kuomi. Kata odhier to onyalo geno kuomi. Kata lweny oloye mochopo kode mwiso to ok oloko genone. Ochalo kaka Ayubu. Mo, Jehova donge inyalo chung' kode. Weyo geni nikech jok mogeno kuomi onge misele to down. Alami Nyasaye, nyako ma onge dichuogno, miye dichuo. Dichuo ma onge dhakono, miye dhako. Dala mokwamo ma nyithinde modong' jomotho jomotho osedhi. Jehova kony dal dalano chak ochung' kendo. Apaki misunga mar lweny. Duong' gi pak kod loch gi teko odogni nyaka chieng'. Nyasaye apaki nikech Nyasaye manitie ma nyaka chieng'. Parna Ayubu ma wuod Nyakach parna jatich Nyasaye wuod Abol, parna Ogembo, parna Joseph Odindo, parna mama miluongo ni jaoda Mercy Maroche kama entie, parna japuonj Eunice, parna Nyasebo kod Collins Odero, parna jotich Nyasaye Dominic kama entie no, parna go Nyasaye parna jolweny malemo e the finished work at Calvary kamoro amora ma gintie Kenya ka Nyasaye maduong' ting'gi malo mi gifwenyruogi onennigi malach ka gitiyo tijni gi chuny achiel ka gigeno kuomi par jokristo te e piny mangima aselamo nyasaye nyaka ni lolwe sitesen nyasaye gwedhe kendo iting'e malo ting' nyaka nik nyasaye kamoro amora ma entie gi wuod gi mumbo nyasaye ting'gi malo kitimo mano to duong' gi pak kod loch gi teko nodogni e polo malo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Nyinga en Bishop Samuel Maroche Ogola. Bishop Samuel Maroche Ogola. Aja sembo Kanyakala. Kidhi korwa tilora jigo ta idhi Rambugu sikul penj kotoyo kata kogola. Mano e dalawa. Gi kata tiyo tich Nyasaye piny Nairobi kama iluongo ni Olympic. Olympic ni e Kibera en estate. Kiselor kanyo kaw namba aboro kowuok o kowuok e railways to chop kanyo to ka in Kencom kaw namba 32 biro lori Olympic. Igochna namba mamini kapo ni in gi wach moro midwa ni mondo walarre kodi kata mondo alamni Nyasaye. 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 Nyasaye mondo ogwedhi in janeno kamoro amora ma intie. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.